be nyalo kelo kata mana pneumonia. Koro mago gik monego bed ni piny owacho timo. To sana kata king'iyo wach puonj, onego bed ni puonjogi kaka gidak ei kuonde ma rescue centers go. Fred owacho ni nitie gi deal gi nyamrerwa, seche moko gin gi community workers ma puonjo ji. To e rescue centers gi onego bed ni puonjogi kaka onego bed ni gidak. Niwach koko puonjgi, wayudo ni ji odak mopogore opogore. To wanyalo keyo tuoni e yo mayot kwadak e anjao, kata kuma onjaore. Pi ma gimodho be onego bed ni ikelonegi. Kata kok pi ma gimodho, to ikeloni kata mana yath ma githiedho godo pi. Wach kata ni mana power tab. Onego bed ni ikelonegi kanyo, tipuonjogi kaka gitiyogo. Manyiso ni wanyalo yudo yore mang'eny mwakonyogi godo kuma gintiere no, mondo kik giket tuochegi. Akia kwaseyudo Freda, anno kwadong' mana gi dakika matin kende twatieko twak mar okinyi ma kawuono. Freda, kiwinje yo makare ka intiere Kisumu okinyi ma kawuono, mos ahinya wasebedo kod ng'ikruok matin e yor tudruok kodi kanyo. Kata kamano wachiegni tieko twak mar okinyi ma kawuono. Yore mag yudo thieth gi sani makoro pi oula osebedo ka kelo midhiero e gwenge mopogore